Kamachelo nyakora Mugejwang kokere podo mukel kanyo kod Alia Beach ene governor mar county ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir koni wach nok mar tije okonego tigodo kaka badhruok e donjo e timbe mag njore county ma Mombasa, kolero ni thoth rowere madonjo e alworano kata mantiere e alworano kapok donje timbe kapok ochopo higni mar 18. Jotelono ma oloso e nyasi mar Eid mano ba kanyo e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono owacho kanyo kawuono chieng' wuok tich kweth jo salam mago mobalo gi jowetegi mane obago nyasi no odiochieng' manyoro Jumapil. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko lero, jopuonjre ma jo salam e sikundi yawuowi ma oriwo mayudore e county ma Homa Bay to ne obago nyasi mar Eid e yor pidho yien mar rito alwora. E odiochieng' mar ariyo, oganda jo-Islam mobalo gi mago mane obago nyasi mar Idul Fitri odiochieng' manyoro ne obago alam ma kamano kuonde mopogore e pacho ka. E kaunti ma Mombasa, Chief Kadhi Abdul Halim Athman ne otelo ne alam mar Eid mane obagi e alap mar Ronald Ngala, kuma gavana Abdulswamad Sharif Nassir ne oseo jogo matudo timbe njore gi wach nok mag tije, kolero ni thoth rowere ma monjo jopiny gin mago mapok ochopo higni 18. Nimekuwa nikirejelea na nikisema mtoto aliyoko miaka 15, 16, 17 hatuwezi kuanza kuzungumza lugha ya kwa ni ajira. A juvenile needs to be in school. A child needs to be in school. Na kama hata si shule ambayo kwamba ni ile shule hii, hata kuna zile shule ambazo kwamba ni za kidini. Nyasi maket kod mano ne bende obagi e alap ma Kurthum mantiere Kizingo ei Mombasa, kuma jodolo ne ojiwo oganda jo-Islam duto ne kik bag nyasi asasa, gino madime gidonjre timbe ma ok odhi kare. Kae ne bende gipako kwe masane nitiere pacho ka, gino magikoni timore kaluwore gi winjruok mane obedo e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar duond buch ODM Migosi Raila Odinga. Kwa hivyo tunatakiwa tusherekee within the limits za sheria pamoja na kuangalia zaidi wale katika sisi Waislamu ambao ni madhaifu, ambao hawajiwezi, tuweze kuwasaidia kwa namna yote ambao tunaweza kuwasaidia kihali, kwa mali, kwa fedha au kwa kukidhi haja zao mbalimbali. Kadhalika tunaweza kushirikiana katika jambo kama hili. Hii ndio msingi, huu ndio msingi wa Uislamu. Hivyo tunashukuru rais wetu William Samoei Ruto na rais wa chama changu cha ODM Bwana Raila Amolo Odinga kwa kushirikiana ili sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuipata ama kucelebrate siku ya leo kwa amani na furaha. Alhamdulillah Rabbil Alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukamilisha nguzo ya 4 ya Uislamu. Alhamdulillah tumefunga vizuri kwa amani. Kwa hiyo la msingi mimi ni kutaka kuongezea kwamba viongozi wazidi kushirikiana ili kupeleka taifa hili mbele. Komachielo, jopuonjre ma jo-Islam e sikundi ya wuoyi mar Oriwo mantiere e od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay to ne bago nyasi mar Eid e yo mopogore. Kae ne gibiro kanyakla mar pidho yien e sikundgi kaka achiel kuom yore mag kedo gi midhieche mabiro kaluwore gi lokruok mag kor lwasi. Kawuono nyithi Islam olworagi pidho yien mondo gi par lemo mar Ramadan in a special way. Mane momiyo wachokre kaka wuono mondo wapidh yien e skundwa mondo jo-Islam be mondo bed gi ranyisi ni chieng' maka 2025 ne gipidho yien end of Ramadan. Pinywa en ongoro, kok wapidho yien to wabedo gongoro, to ka wapidho yien to waboloko alworawa. Omiyo daher kwayo sikunde duto ma Homa Bay, nyathi ka nyathi opidhi yien 3. Ma en ranyisi maber manyiso hera ni skul kata en mana skul mana ma ok mar jo-Islam, to skul en mar nyithi jo-Kenya. Ne gidhialo nyithindo yo makende to koro mogik gikone gipidhi yien. These trees are going to help us in solve the environmental problems such as drought, and also they will make the atmosphere to be better and conducive. Jomoko ne obago nyasi ne odiochieng' manyoro, kama moko to ne obage e odiochieng' ma kawuono ni. George Aoko, Ramogi TV.